He is doing his work as the leader of opposition. Erokamano ahinya. Daktari Duncan Ojwang, iwinjo kanyo twak mar Odoyo Owidi kaachiel koda Daktari Agnes Salome. Gino mantie nyaka sani, chal mar obila, singo mane ochiw ndalo 100 osekalo. Iketo sirkal e pim machalo nade kaluwore kod singo ma kamagi ma nyaka sani nyalo bedo ni moko kuomgi pok ochiw to ahinya kar osara pok ochop kare. Ndalo moko nadhi e liel to sigwecha ne ni iwacho ni adeko to wang'ayo ema ogondore. Iwacho ni adeko to wang'ayo ema otimo ang'o? Ema ogondore. Nikech aseneno preliminary report mar task force gi odhi mokalo wach msara ne polis. Osedhi mong'iyo promotion mag polise. Ka nitiere ng'ato ma udonjogo dweche auchiel nikech en osiep jatelo moro oro nyathi nyakwar jatelo moro en en e DCI. In in idong' Marsabit, North Eastern. To kendo jowa ema medo hinyore kanyo. Nikech in en kong'ere mathin en osekete traffic. Nitie kuonde milaro ka. Koro weche ma Maraga osefwenyo matimore unfair promotion. Ka ema nitiere nyaka ng'ato mane wuotho gi ndege mar polise to ok en polis. Ka ema nitiere nyaka nyithi jotelo moko manie polise kanyo ma tichgi en uso njaga. Nikech aseneno the report, ubo neno the report. Polise oseneno makne. Kineno kaka gidak, idwa goli Marsabit timiyi kia ni 1000 ni ma mar transport to yo midwa wuothogo michopgo Kano en wuodh ndalo 3. To nomiyi 1 week. Itieke ang'o? E ndara. Koro pok otimo singo mar ndalo 100 msara. To e komoro kaka iwacho ni ero okawo task force moketo Justice Maraga ma en achiel kuom joma waluoro ni jaadiera nikech naneno kane oyudo mibadhi e yiero mokalo to ne ok lich ne Maraga wacho ni apuko yiero ni. Gisewuotho Kenya mzima kendo gisewuoyo gi polise adier kendo gisewuoyo gi stakeholders ma giseyudo gima ramo polise to ok polise kende nyaka askari jela. Koro kanyo gine percentage to jopiny ema nyalo chiwo but ero dang' iwach ni Joswahili wacho ni nitiere gimitime e gini odeko whether koro en delayed but Maraga king'iyo report nikech Joy Mdivo ma secretary kineno Kenya Gazette Joy Mdivo ma secretary ma task force no wan kod Kenya Power Board. So aseneno report mowuok okuok polise ne thoka. So wan gi geno ni nyalo losore a percentage to ok anyal chiwo. Erokamano ahinya iwacho ni geno podi ka nitiere wang'e maber nitie gik mathoth ahinya mantiere kar kae. Ang'e maber ni kinde ma wachope sani wadara bedo ni warango kama chielo okenge mamoko ma ponono singo mosechiw kar kacha to kapok adhi e singo machielo Odoyo Owidi aneni kanyo ka indiko gigo sama ne Daktari Salome ne wuoyo. Ang' wakaw thuolo machielo mondo mi awinj pachi kaeto kawinjo mara Salome ang' wadhi e okang' machielo kama wantiere nyaka sani kotenore kod twak mana pod wantie sani mag obila. Ing'e ni wach moro iwacho ga Azimio ka ni ng'anyo en ratiro mar oganda. An be ayie ok adagi. To ok wang'any bila sababu. Ng'anyo ok en sport. Be ok en a form of entertainment. Be ok en a necessary want. Gik mineno wang'anyo ne Kenya ka gigi te, nitie chike mitimo gigo. Chikego pok waluwo to wang'anyo. Kawuono ikonwa ni wang'any ni mondo oyaw sava. To sama ne wadhi e yiero, ne wadhi e yiero kwawinjore ni presidential result dhi bedo declared gi form 34A moting'o ter Bomas gi tielo moko oluwo i sava. Kendo kane wadhi Bomas nwaneno ka ji oluoro mesa kawo form 34A go to medo gimedo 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 morumo mowach ni ng'ane moyombo. Kawuono ginyiso jopiny ni yauru sava ni ema duoko nitie. To chik bo wacho ni presidential result biro bedo declared e polling station form 34A not B not C. Koro wakawo jopiny mokia waketo wawuondo gi gik ma sound logical but are not true. Koro gikoni to dak iyaw sava to duoko to nokoland koa ei sava. Sava ni inyiso go mana ji gik madhi nyime ka yiero. Wach miwacho ni mondo ne duok mogo piny gi subsidy ni. Kenya ka ushuru michoko ok kal bilion 100 e dwe. Kitero nengo mogo ni idwa chiwo subsidy ibiro dwaro 5 billion e dwe. Mondo iduog nengo mogo piny. To sano to ji owe pur pod oduogo chamo mogo ma nengo nodok piny. To thoth ji ma Kenya ka be kaka ung'egi gin joma rundo bando ka jirani to tero e pong' rego. Kiduoko bando mufuku ni chien Nairobi ka to jomwandu ng'iewo chamo to jomodhier kata timo nang'o? Watimuru gik manyalo timore. Watimuru gik mowinjore. To kendo kik wabed niya ni wapuonjo ogandawa ni gimoro amora mok iyiego kar dhi e court, kar dhi e parliament, kar choko bura tidhi e streets. Mago gin tich maduoko wa chien kuma ne waaye. Chike mane waloso mane wakedo ne, wakedo ne mondo kik wabwa dhi e street to wabwa dhi e court. Kik wabi dhi e street to wabwa dhi e parliament. Kik wabwa dhi e street to wabwa chok bura. Wabed jok molony. Kawuono kidhi Kisumo, onge kata tawa mineno igero go ute gorofa ni, onge kata achiel mochung'. Nakuru gi chung'i 7, Eldoret gi chung'i 3. Kisumu onge nikech ng'ama nyalo kawo pesane ni dhi gero go gorofa Kisumu, nibiro go gi kidi, nibiro lorne koro kik ji tim ohala, onge.